osuru chulo osuru ma ok omedo osuru. Ang'eni sani osebedo kutre moloso wach mar tax policy miwacho no be apani osechopo kata mana e bunge. Osechopo e bunge. Chandruok maduong' en ang'o? Nitiere ywaruok moro ma nitiere kose en mibadhi kose nang'o? Ang'o matimore? Aparo ni bedo ni waonge tax policy en makosa mwasebedo go higni mang'eny chien ka. To mano be en achiel kuom gima osemiyo jogo madwaro kelo mwandu gi pacho ka chunygi go dikidiki. Nikech sama iwacho ni kelo mwandu di Kenya ka, in kata gi investment miparo ni bang' higni 5 to pesa ni oduogo. Tiwacho ni ei paro mari tax en 30%. Mikete kwan. Bang' higa achiel tax olokore 35%. Tiene ni kane idhi recover pesa nini bang' higni 5, koro en higni 6. Tiene ni predictability koro onge. Koro ka in ng'ama jawala, tiko ni kanyo koro kadwa kete pesa na. Mar ariyo, sani nitiere shares manitiere capital markets ma thoth kembe ma ok okete mwandu gi. To gika ma koro ipenjo ni to pesa na dang' akete shares nang'o, to sirkal mar Kenya to nigi bonds gi treasury bills ma ichulo kata sani gichomo infrastructure bond mar 18%. Koro gidaro mwandu gi gitero kuno. To be gika ma koro odhi optung' ma gipenjre to kae ka kete pesa na kamoro nyalo lokora Ghana. Ma chieng' moro Kenya otamore chulo otamo, koro gichako luongo joma no okawo pesa gi okete sirkal ni pesa ni to wan go lakini ok wanya chuli 18%. Koro nyaka duok interest piny. Mago timore be. Nitiere level mar gowi ma kosechopo to kata mana pesa ni mane paro ni keto cha koro kamoro Kenya yudo. Mane momiyo hii penjo seche moko na ng'ome nyaka chul Eurobond. Koso chulo Eurobond ne nyalo jemo no mang'eny kabisa. But gima duong' ma kenda adwa wacho ni nus gowi marwa ma en 5 trillion wachulo atamalo ma average oinga 10%. To nus modong then is the same amount mwaga oko en money en dollars, koro fluctuation gi weekend in Kenya shillings nyalo miyo idho malo. To pod wachulo an average of about 4-5%. Okay. Tieni it is still cheaper to borrow externally, but kawa stabilize economy marwa ma shilling ok med bedo ma mandhem kata ma yom ko tenore gi dola, to wanyalo bedo gi chumi motegno. Gimoro kendo ka wacho kama paro ni ber ka wacho ne jopiny. Federal Bank mar America by August 2022 ne oketo rate margi at 2.5%. Kawuono rate gino en 5.5%. Tiende nang'o? Gisemedo karibu 3%. That 3% means that the dollar bedo motegno moingo currencies teme piny gi that range. Mano sama timore apaka no goyo pinje matindo machalo ma Kenya matek molo kako go pinje ma kamoro stable. Mano bende changia kata medo jiwo kata hinyo uchumi marwa kaka Kenya. Omiyo dola be medo idho. Omiyo dola medo idho. Okay. To koro sani kwa ng'iyo wach mar pending